Matiyo matek. Samora miyo ji nyiero, jomi miyo nyiero go bok nyiel. Bok ine. Iwuoyo gi ng'iya. Iwinjo? Kata kawo pesa na. Itimalo. Atere bank. Koro sama dhi golo. Gipenya kabe an wuon pesa go. Magi bana ni kapokwa mi pesa. Kapokwa mi pesa tigolango. Gola ID. Kapokwa mi pesa. Wadoro gik mokadi komi. Gik mokade. Wadoro ID mari. To kadi popokwa mi nyakindik no igonwa signature ka. Signature ni ing'iyo be ka chalre. Pesa mama. Kaito bende gikoni niya. Ni opanyal mi pesa malo 100,000 kata $1,000,000. Ni nyaka explain gima dwa dhi timo go. Gi pesa na. Ninga tokoni ni pesa mamari. Sari wuoda. Iga musibna mo mia piwo ni mbaga. Ano kna wuodi. Pesa an bange kwa kade. To gimoro na kawo na tere bag. Wanga to miya maswali moko mago siptal. Ngiri jo siptal be nigi penjo madhe sem. Okawuoni daktari nigi penjo moko ma nyalo wango yi. In fact ginyalo medo kata tuo kuom ng'ato. Iwinjo? Isikoni daktari. Awinjo ka wiya bara. Openyi no bari gi kanye. Ikoyo no bara gi bathe kola cham kod. To chako penji. To guchi ok winj ka lit. Tonya ko penji. Iyo kai. Iti winjo ko kai. To penji. Wangi berami. Mako to korango. Ingama duoko wangi berami. Ibiro siptal. Tikore ni wiya bara. Nang'o miyo chako penjo moko manono? Penjo moko usiana gi tuoni. Openji ni to chiemo kwani odwa gi udi chiemo.